Romo mar nyiso ohala kod lony e kar ohala Masarit ne ochopo giko tok dhi nyime kuom kinde mandala adek. Chenrono mane oriwo riwruoge jo ohala kod kembe maloyo 30 ne nyiso lony mayudore e sectors mopogore opogore. Achiel kuom weche ma onyiedhore en kwan mani piny mar rowere madonje pur makelo ohala ma dho ngere dendo ni agrobusiness. Weekly 4 koleronwa nonro ma onyisi gi riwruok mar Heifer International. Kembe kod riwruoge ma opogore ne oyuoro mar nyiso ohala gi lony e jumb nyiso ohala ma otisi kaka Kenya Innovation Week e kar ohala Masarit Center boma ma Nairobi. Riwruok marango okenge mag kedo gi kech kod chan Heifer International ma en achiel kuom riwruoge mane ochopo e chenrono ne onyiso nonro mayango thuolo mar ojende e pur kod ohala. Nonro mane gitimo higa achiel mokalo. Director mar Heifer e kaunti ma Nairobi Esther Kamau yango ni kata obedo ni rowere ni kod thuolo malach e paw pur kod ohala, nok mar omenda mar chako ohala kata pur osebedo ohinga maduong' ne rowere mathoth e thurka, ka omedo ni kaka Heifer gin kod chenro mar aria mar jolo rowere go. The social capital is one of the biggest gaps that a lot of the youth and the innovators, especially in agriculture, lack. They may have the ideas, but they do not know enough networks to be able to move those ideas to the next place. So for us, what Kenya Innovation Week does as Heifer, it gives us a platform to be able to showcase those innovators and give them a voice. It gives them an opportunity to be able to meet with other people. It gives them an opportunity to be able to share about their innovations. Olero ni atamalo 70 mar kwan jo Kenya gin rowere mang'enygi thathni ginuang'o yuto ma pile pile. Kawacho ni mbui kod simbe mag ong'we yamo ni kod thuolo maber ma joma tindo nyalo yudo tiegruok mar yudo lony e chenro mar ohala kod pur. The youth themselves don't necessarily have to be farmers. However, they can do very many things across the farming value chain. They can provide transport, they can provide other value addition opportunities, but also they are very good with gadgets, so up-to-date information. And so for us as Heifer, we decided to invest heavily on innovation, and particularly to work collaboratively both with the government but also with other agencies that are strongly focused on matters to do with innovation. Bende oyango ni riwruogno ochiwo tiegruok makende ne rowere ma onyiso lony e paw pur kod ohala, ka wacho ni gin kod lek mar miyo rowere mijing'o e weche pur, ka omedo kendo ni sekta mar pur en siro maduong' e gero uchumi ma pacho ka. We were able to bring a lot of our innovators also to come and articulate a lot of the experiences. It also gave us an opportunity as Heifer Kenya to be able to acknowledge and graduate the innovators who took part in our Ayute 2022 challenge, acknowledge their successes, give them an opportunity to talk about what that journey has looked to others. Chenro mar nyiso ohala go timore higa ka higa kendo kelo kanyakla jo ohala, riwruoge gi kembe sekta ma opogore opogore, ka thor wach en nyiso lony manyayo dongruok e thurka. Weekly Foko, Ramogi TV.